nitie ndara ma gweng'i ma gedo mare ochung'. Migawo mar wuoth kod gedo mag nderni koro wacho ni nitiere rem mar siling bilion 900 mar tieko gero ndeche ma osechak gero. Ma koro kelo luoro ni moko kuom ndeche ma gedo mekgi osechung' kapok otiekgi nyalo medo chung' kuom thuolo malach. Mana ka Edwin Okoth leronwa, piny owacho bende ok chan kawo gope mamoko mar tieko gero ndechego. Nok mar omenda ma okwako piny owacho sani koro dhi rocho chenro mag gero nderni manosechak ger to we nus kaluwore kod migawo mar wuoth kod gedo mag nderni. Jatend migawono Kipchumba Murkomen wacho ni nitiere fuok mar omenda mohingo siling bilion 900 mar tieko nderni manosechak ger kamano owe oko mago mosekethore monego losi. For the sake of the public, we all know that we have a portfolio of nearly 910 billion to be financed to complete existing roads. We are not talking about maintenance. Maintenance is a different issue. To complete development of existing roads, we need 910 billion. Ma koro tiende ni jodak mawuok e gwenge mane nderni igeroe nyalo rito kuom thuolo malach kapok otiek gedo mekgi, ka bende mago mokethore ok bi los mayot ka omenda ok oyudore mapiyo. Murkomen bende wacho ni kembe magero ndernigo koro ni kod pek nikech piny owacho pok ochulogi kuom thuolo malach ka bende ok gichan kawo gowi moro amora mondo gedo mag ndernigo odhi nyime. The local contractors are really struggling to be able to meet their obligation, including also the international contractors. But the local contractors are really suffering. And we've been trying our best to make sure that they get at least some payments, a little payment depending on what we receive from the Treasury. Also the President has said we are not going to borrow recklessly like it has happened before, because you all know that we are in a hole, a serious financial hole. And when you are inside a hole, the first thing you do, you stop digging. Piny owacho mar Kenya Kwanza ne owito oko chenro mar gero nderni maromo kilomita 1089 mane ochan kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta e hik omenda marumo dwe mar auchiel higani. Ma ne obiro bang' waro oko siling bilion 47 gi milion 300 e bajet mar gero nderni, kama koro ndara mawuok Nairobi nyaka Mau Summit gin moko kuom nderni ma gedo gi nogol e chenro. Ndara mawuok Ngong nyaka Suswa bende gedo mare pod ochung', ka moko kaka Ahero nyaka Hispania bende pok orumo. Lewo kod tieko gedo mag nderni nyalo kelo lal ne piny owacho, ka kembe mag gedo biro chako keto fwaye ewi chudo ma olewo, ka jopiny bende winjo pek mar wuotho e nderni maricho. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.